Trevor Mbija. Gima adwa nyisi, gima okuongo adwa ni mondo ung'e ni e Luo Nyanza, Luo Nyanza wan pok wayudo self freedom. Joluo, we have no freedom e Luo Nyanza. Gini awacho e wang' jowi kae, joluo madongo ong'eyo gima awacho. Iwinjo? Ng'enywa waluwo Ruto blindly. You know? Waluwo Ruto nikech baba ni kacha. But gimomiyo waluwe kata wan wakia. Iwinjo? Mano adier mani kende. Jaluo mawinjo onge gima wacho. Waluwo Ruto ka muofni rombe. Wakia kuma wadhiye. To waluwo Ruto nikech baba ni kacha. Iwinjo? Broad based government masani nitiere ni. Ji matin benefit kuom gini. Ji mang'eny odiyore, hinyore, tho gi kech. Look at healthcare system, osiptendewa. Dhi kata Oyugis, dhi kata Kure, osiptende onge yedhe. Iyudo ka koro daktari oyawo chemist e bath osiptal kama. Koro ondiko ni yath tidhi nyiewo ire. Nang'o? Onge yedhe. Iwinjo? Gima hinyowa wan joluo mokwongo, wan ok wanyal wacho ni akweda ma, yath manego jaluo en mana jaluo wadgi. Iwinjo? Trevor ng'ato ka dwa hinyi kawuono, otiyo koda ajaluo wadu. Idhi aminia. Ne wadhi waamini jodongwa sana ma wakethogi. Iwinjo? Masani freedom mar yiero kata mar election. For example, Ombija, in sani idhi chung' Nyakach. For example, un gi competitors mang'eny. Ma achiwo ranyisi. Iyudo ka okawi, okaw ng'ato nono mi certificate kinyisogi niya, wadhi uru e nomination ma kawaida ni iyudo ka okaw ng'ato mi certificate. Ochun jopiny gi ng'ama ne ok gidwa. Manyiso ni we have no freedom. Mar ariyo, joluo wa en sama koro chomo ang'ich welo. Gwen dhi kochomo ot. Yauru wang' ka auka mabiro ni pok oukowa. Iwinjo? We have to unite. Ok riwwa gi ng'ato to wariwore kendwa. Waherre uru kaka joluo, waweuru nyiego, waweuru akweda. Once waherore, ineno United Nation ka piny manigi ji matin oriwore nyalo loyo piny manigi ji mang'eny mok oriwore. Iwinjo? Koro, mokwongo, riwruok wachalo nade? Telo marach, telo marach chakore kodwa kaeto biro kuom jopiny. Iwinjo? Trevor kidwa nyombo to chuni gi dhako. Ok dikaw dhako mochunigo ne Jakobo. Som muma, samoro be udok e Biblos. Biblos wacho e kitabu mar chakruok kuchacha ni Jakobo notiyo higni 7 mondo oyud chiege ma, mondo oyud chiege to kochopo sa nyombo to nodhi omiye nyako maduong' ni chik gi wacho ni nyako maduong' ok nyal kuongne nyako mathin nyuom. Owacho ni sawa, ma to nok ahero lakini pod wanyalo negotiate, anyalo tiyo higni 7 kendo. Dong' notiyo kok oyudo chunye no. Iwinjo? Koro gi sani, chieng' ma piny Luo biro chiewo, chieng' ma joluo biro ng'eyo gima gidwaro, nikech baba sani, adier mar Nyasaye, baba osekonyo joluo. Mano gima fact. Baba ogolowa e yugi, moting'owa moketowa kamoro ka. But debate ma kawuono ni is not all about Jakom. It's all about future marwa, kuma wachomo wan joka Nyanam. Future mar Kenya wani, kuma wachomo wan joka Nyanam. E piny Luo joma riek ithiro, ok nenre. To joma ofuwo telo ni ji kweli kweli, kendo gitelo ni ji gagoko. Ng'ama odhier to riek, ok yud gima dwaro. Ng'ama ofuwo to nigi pesa. Telo ni nikech otelo nikech pesa ne. Ok otel nikech ni oheri. Ok odwar pesa ni ni chamo pesa ni. To mano makosa mar jatelo no koso makosa mar japiny mayiere? Koro gima timore sani gima nitiere